Oduol otony bang' od bura mar Senet wito kod dwaro mar od bura mar Siaya mano mathiche oko e apisi. Senators maromo 27 Ramogi Oduol ok owinjore ogol oko e apisi ka senators maromo 16 mane ogoyo ombulu mar puodho dwaro mar gole oko. Motelo ombulu ma ogo gi senators committee moyiedhi od bura ne osepuodho ni gol Oduol e apisno bang' nonro mane gitimo. Onyisi ni jafwambo mar Oduol Nyambaga ne luwo wach ni koro ochopo ka mondo miwa report mar wach. The Deputy Governor Nyim od bura mar Senet William Oduol koro nyalo yweyo muya mar yudo fungruok bang' od bura mar Senet duoke apisi toka ne MCS ma Siaya thiche oko. Now, honorable senators, the net effect of these votes is that pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Government Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduol, the Deputy Governor of Siaya County, and that the Deputy Governor accordingly continues to hold office. Oduol ne oresi kod senators 27 mane ogoyo ombulu mar duoke apisi kamaroma 16 to ne siro dwaro mar MCS ma Siaya mar gole oko e komno. Ombulu mane onyisa yanga ni kweth Kenya Kwanza wuok oko mar siro Oduol ka kweth magazimio to thothgi ne odok ne gole oko e apisi. Now, honorable senators, on the second charge, these are the results of your division. Ayes 16, noes 27, abstention 0. So the nays have it. Jalup Governor oyudo fungruok kata odoko ni kamiti mar 16 to ne chalo report mane siro mondo gole oko e apisi. Mr. Speaker, I vote no. Honorable Speaker, I support the report of the committee. I'm pleading with the Senate. And if you don't go by the report, the recommendation of this report, it will mean that the Deputy Governor will go back to his office. And when he goes back to his office, I don't know, Mr. Speaker, what we expect. Deputy Governor, His Excellency William Oduol, is a man of integrity. He has worked with many international organizations with repute. Mr. Speaker, the Senate does not serve as a ground of sanitizing or processing political disputes. Oduol kod Lange onyiso mor margi kendo nyiso geno mar tiyo kod Governor James Orengo mar chalo dongruok ne Siaya. Kata kamano, MCS mane ochopo neno chenro no to kalagi ni gibiro choko neno mamoko mar thicho oko William Oduol. Nyambaga, Ramogi TV.